maber gi jowadu mutimo go ohala. Toto hel ni wanno kanche gi mluongo ni competition piem. Masa moro yudo kane ngane ne girani odhi tiyo go mo oyudo customers mang'eny kata jomio mang'eny. Ang'o mitimo mano ni bende idong maonge oyalunge gi nyinge idong maonge nyiego kanyawadu okawo gigeri to dhi otimo go maber. Ere kaka u balance bedo competition ma positive masa mweno ni ng'ani otimo kama an bina timo kama ipuonjori kuom nyawadu. Ere kaka itimo? And I believe ni ntiere gimiluongo ni brand competition, which is important for ohala, and then also uniqueness for service provision which makes you stand out to clients and everything. Koro collaborations be ber kaka owacho ni ntiere seche moko menya bet gi a few things to client ne dwaro gima duong' kabisa, koro chuno ni nyaka iriwri gi osiepni moro matigi gik moingi, and then koro kuseriworu together to timo gima maber to ko client ko gine to wacho ni tich ne ler. Koro en mana tich mar tiyo together. Kech ko kitiyo together tibo yudo ka seche moko yudo ka maybe client moro ntie mano oweyo tiyo gi ng'at moro to yieri kech noneno ka tiji ler, then eventually kibiro itimo tich to bang'e to biro regret ni kata na tiyo gi ng'at moro machal kama. Then ing'eni be in that situation ibiro kiyudo ka kitiyo tich maler referrals bedo mang'eny. Kech an be I believe ni gi brand na ma sebedo go for this while en referral emomiyo chopo kuma chope mabor kech kitiyo ne ng'ato tich maler to ibo winjo maka nyingi iluongo kamoro kationge. So en mana collaboration gi ensuring ni client komi brief ti understand the brief and then execute